Mongere kaka Habitat for Humanity Kenya kao makoragi bad migao mardo kod tenda rita kwe county ma Homa Bay ochako chenro matiego ruodhi kod jolupgi kotenore gi weche mag lowo mondo gibed gi ng'eyo matut e kinde ma jopiny tudore kodgi kadwaro lony e wi weche mag lowo. Tiegruok ma kamano ne okelo kanyakla ruodhi duto kaachiel gi jolupgi e gwenge mayudore ei county ma Homa Bay. Kaluwore ni gin ema jopiny thoro chopo irgi e kinde ma gin kod pek mag lowo. Moko kuom gigo ma opuonj ruodhigo kod jolupgi oting'o yore ma ng'ato nyalo luwo kamanyo oboke mar lowo kata title deed kod kaka ginyalo tieko lweny e kind jogo malaro lowo. We have a lot of conflicts around the household level as a consequence of some of the decisions that our chiefs make. You know, the chiefs will be better informed, and we expect that out of this, our chiefs will make better decisions. We will expect also that there will be fairness, and also the justice, the delivery of justice will also be enhanced around that area. We want the community, especially the vulnerable families, to know their rights, to know the processes of how to get the title deeds, where the rightful place or the rightful office to go and inquire about the title deeds. Chiefs are the closest arm of the government to the people, and they are the easiest. They have the easiest access to the masses, and so when they get proper capacity building, they are able to share it and to disseminate it to the rest of the members of the public.